Machiegni kendo, riwruok mar Rotary oketo thenge omenda maromo bilion 1.5 mar konyo joma ochando e pinje ma Kenya, South Sudan, Eritrea kod Ethiopia. Ka giloso Mombasa e romo mar dhialo higni 100 mag tije Rotary, gavana margi Joe Kamau owacho ni omendano ibiro tiyo godo e siro chenro mag dongruok makonyo ngima oganda e pinje mopogore. Gimedo bende ni chenro magi mag bero ngima jopiny gibiro medo tiyo godo kod sirikal mopogore opogore. Our connection, our spirit of being a family, brings hope, dignity, and care to the communities in need. Let us harness this collective strength to think boldly about how Rotarians and Mombasa can co-create solutions. Because we have 7 areas of focus, we actually, quite a few of them work together, like economic empowerment, women and child health care, water and sanitation. Jalup Gavana ma Busia